Tuke adhula moro jotugo ma nyiri mag skunde sekondar motisi ni Gate Super 16 dhi nyime kaunti ma Kisumu, boma ma Kisumu. Twego moyo timbe skunde ma nyiri matimo makare adhula ne oneno ka odiochieng' mokwongo Madira noloyo Mwira 4-1, Nyakacho loyo Kwanza 3-0, Wieta loyo Jera 2-0, St. Joseph Kitale loyo Lwaka 2-0, Butere loyo Sae Mixed 5-0. Tukego biro dhi nyime nyaka tiko dira. Tournament makelo nyiri mopogore opogore e skunde madongo ma osebedo ka excel mang'eny e tuko mar football ni mondo mi wakel nyiri kanyakla achiel mondo mi gigochi. Koro opportunity ma kamae kelo nyiri kanyakla mondo mi gi ensure ni ginyalo interact gi their colleagues matugo kuonde mopogore opogore. Wadwa ni mondo mi next year koro wayude sponsors moko manyalo biro madongo manyalo support initiative machal kamae mondo mi wa support joma nyiri bende gi weche mag kamae mwatemo timo mag sports. Koro wan wadwa kwayo government mondo mi obi okonywa kaka individuals, mondo kata private sectors mondo bi okonywa. Koro kaka coach wan be wa support this organization kendo gimotim ni gima ber, okelo nyiri kamoro achiel, gigocho maber, gi interact, wan acha talents gi.